kalatvlive Machiegni Pacho ma e odwa. Mar ODM ne obago romo kod josiasa mago mabende laro kombe mopogore opogore ka gichung' kod otiko mano mar duond bura mar ODM. Now I want to tell you that if you want to get into politics to make money, kanyo mabende utingo chiro mano manyasani mano mabende otisini makupa kama bende ne odhi nyime lero ne oganda mago makono ni piny owacho mare biro bedo ka dhi nyime chwalo chenro mago mag dongruoge gwenge mopogore opogore pacho kae. Paro maket koda magi kata weche makamagi ne opor kod jotelo mago mabende ne osire kanyo mabende utingo Hassan Omar mabende ne owacho ni oganda mawuok e gwenge ma Mombasa kono omor kod chenro mago mag dongruoge mopogore opogore mago mabende gisebedo ka gineno ka piny owacho mano man William Ruto osebedo ka chwalo negi achiel kachiel. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni sini kulipa. Rais ambaye ametambua kabila zote, rais ambaye amehakikisha wale wachache na waliotengwa wakatakuwa katika meza, wale wachache na waliotengwa wakatakuwa katika meza. Rais anayetambua pwani, rais anayetambua magavana wetu, rais par mondo mikao bio chopo kindego mago magiero to giyer ka par mondo mikao bio chopo kindego mago magiero to giyer kanyo jotelo mago maoikore mar chwalo negi dongruoge mago mopogore opogore mana kaka kuwa ofisini, kwa sababu serikali ambayo ilikuwa hapo hakuwa ofisini, kwa sababu serikali ambayo ilikuwa hapo haikuwa inaunga mkono William Ruto, haikuwa inaunga mkono William Ruto, haikuwa inatuunga mkono, lakini tume yetu ya uchaguzi ilikaa kidete, na ikahakikisha kwamba vile wananchi wameamua ODM Roma ket koda mahane obagi county mano makisumu kae mana ket koda mahane obagi county mano makisumu kae mana kakilero nwako jafamu marwa Justice Zadoyo saying why should somebody come and start buying support with money? If you are a true supporter of the people, your people should give you so that we carry out registration for aspirants, and it will close at the end of June. But even when it closes at the end of June, we understand that there are constitutional timelines for aspirants who, especially those who, we are the ODM party under Dr. Oburu Oginga. So when you do your poster, when you do your kaji ogi mar mondo migi kweda paro mano mar chik mar omenda mar higa 2026 Mbadi mabende ne loso kod jofwamb weche ne oseyo gai mano mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mano mabende osebedo ka jo Uganda jo Kenya mar mondo miobio wogoko kendo gi kweda made me interested in addressing this matter again. I watched one of the leading lights in this country in terms of opposition politics, former vice president actually, someone who has been a minister in my government for so many years, and I've been an MP for 28 years. Kima uchumi mar piny Kenya dhi mana nyime kod ridore anyeto kotenre kod wechego eko mag modhigo eko mabende miyo ohala bedo matek malich mokalo ka bende mikae jagoro Penina Ombam krono kwa oganda jo Kenya nigi yore piny owacho timo kony moro mwakonyogo. We should actually look at it. It is a crisis. We look at it from a point of view, how can we be innovative? It is a crisis. We look at it from a point of view, how can we be innovative? How can we be resilient around it rather than politicking around it?
be resilient around it rather than politicking around it. Kata kamano korka gol kata kuom osuru mondo nengo mafuta timango odhi piny. Mar ariyo, ere kaka dwa chak nyiewo mafuta nikech nitie yore ariyo manyocha inyiewe. Yo manobiro go mapile to moro mar sirkal to sirkal ni. Koro nyaka wanon ni ere matiyo maber. Ere ot mwabetie ka wariwore en ODM. Odwa mwatimango mwabetie. Nitie chandruok ni jomotele jomokok mono buro telo to gi sani kok mono buro telo to gi sani ene jatendwa. Kapo ni wan gi paro ma ene jatendwa. Kapo ni wan gi paro ma kati nyaloki mago gik minyangi kati nyaloki mago gik minyangi tok sani. Negala TV kukesa. In the economy you have failed. Education you have failed. Health you have failed. Investment you have failed. You can't get anything right, including your own security as a person. That's the question we're asking. Half the allowances of these officers for them to be allocated to escort the president. So they are very demoralized and very unhappy people. Even after half of the allowances are Sebedaka iwacho mago kod jo siasa tomoloyo to jagoro mano siasa tomoloyo to jagoro mano mar duond bura mar UDA Hassan Omar mabende mar duond bura mar UDA Hassan Omar mabende ne otudo ganda gomago mabende wuok ne otudo ganda gomago mabende wuok masaw mar piny Kenya gi kwethno mano mar masaw mar piny Kenya gi kwethno mano mar Mungiki ka owacho ni mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha wa Kenya. Mambo ya kugonganisha wa Kenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema, hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusu birodo kai kod weche mago manyien mag ng'endo weche